Manager kumkote chenro mar duol oduogo kidieny mar ariyo bang' dakika moko matin. Wageno romo gi Dr. Uma Oluga men jagoro mar migawo mar thieth kapok ochopo kat wadhi ane mbele gi weche manyien mapod timore pacho kae. Ndie ni riwruok makedo ne ratich oganda Vocal Africa koro dwaro ni sirikal ma pacho kae ndi ogol duonde e wi okang' ma nokawo ne moko kuom rowere ma pacho kae ndi manotere tije mamoko e piny mar Russia, to kata kamano nokawogi morwakgi e lweny. Familia mopogore opogore ywak ni ne jopiny wacho ni mondo okonygi yudo jogegi ma olal, kelo ringre mag jogegi mosetho dala kata yango chal mag ngimagi gi kuonde ma gintie. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Achiel kuom mise mana jatend piny Kenya William Ruto yiengo e tende en loso thuolo mag tije ne rawere pachoka kod pinje maoko. Kata kamano, wachore ni achudhe moko man kod oteku oseteko chenrono kendo keto moko kuom rawere e otegu. Mayudhe gi dhi manyo tije kuonde mopogre, madhi Saudi Arabia dhiyo tije ute, madhi Russia dhiyo, madonji lweny. To twaneno ni Ruto wuon ema sudo jo Kenya ma rowere mondo dhi tije woko, tije ilagi. To wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa, donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto leng'thi. Tinende moko kuom familia ma jogegi ne otere piny Russia nogolo duondgi ne piny owacho mondo konygi manyo jogegi, mamoko kuomgi olal, moko tho kendo ringregi okwamo e piny Russia, kama moko to oduogo e pacho ka gi hinyruok. Nimeshika tu picha kumwangalia hivi. Magi Nyakura Mgajwangi moko kuom familia manochopo ka mar nyiso sigana motenre kod nyithindgi manodhi e piny mar Russia mondo mi otim tije moko, kata kamano noketgi e lweny. Nyaka sani nonro nyiso ni moloyo ringre 20 onindo kendo kan e kuonde kano ringre mar jomotho mantie piny mar Russia. Charles Ojiambo noyudo ote ni wuode achiel kende, Oscar Gola, noyudo tich e piny mar Russia higa mokadho. Ne gibedo gi tudruok kuom kinde eka bang'e ne oduogo yudo wach ni wuode ne onegi e lweny. I was informed my son passed and was or is still lying at a morgue in Rostov-on-Don. Rostov-on-Don is an area southern part of Russia. Bwana yangu ako hapa ndio huyu. Akitoka huku alikuwa ameambiwa anaenda kazi ya udereva. On 27 ndio niliona news. 27 November. 27 November ndio niliona news akiambiwa ameaga dunia. Martin Macharia Buru. Tumeenda sana kwa diaspora, wanatuambia tu tugoje. Naomba tu Musalia nisaidie. Naomba tu asikie hii. Hata watoto wangu na shida akiniuliza hao wadogo. Baba yetu atarudi lini? Juu hata hawajui kama alikufa, hawajui. Peter Kariuki wuode ma jahigni 28 ne owuok pacho ka kadhi e piny Russia kaka jariem nyamburko, kata kamano kanochopo norwake lweny. Noyudo hinyruok moduoge pacho ka Caroline, to kata kamano nyaka kawuono pok ong'eyo kama wuon pargi nitiere. So later on we learned he got injured in the war. But his right hand is broken now, has a fracture, and he was brought to a hospital near the border, Russian border. According to my son, we have more than 500 Kenyans in Russia. Nilishtuka sana na aliacha mtoto wake akasema mimi namwendea mtoto wangu kwa sababu aende college. Sasa pia huyo mtoto ashakuwa stranded. Riwruok mar Vocal Africa dwaro mondo mi piny owacho okaw okang' mar chik ne jogo manowuondo jo Kenya go kendo terogi e piny mar Russia ne tich mane ok gigen. Bende gidwaro mondo mi yaw tudruok makare mar ketogi e ng'eyo e wi chal mar jogegi. Ndalo moko nwaneno kaka dhano matimo ohelime gi madawa kulevya udonje to udwoko gi Kenya, kata manotwe kucha bitwo Kenya ama ng'woneni. To koro jo Kenju motho tok no dhi timo mahundu, no dhi tich ang' masindo mondo udwok gi Kenya. Some Kenyans have lost their lives. Others remain stranded in hostile conditions. Geno manyola genigo en mondo mi piny owacho oyudie yore mag neno ne jogegi oduoge thurka kendo yaw tudruok kokadho mbetre mar piny Russia. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.